Erokamano jahera mar Ramogi TV kuom medo mana kete Ramogi TV kama bende emigeno ma kelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni, to mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto onyiso jotend migepe kod jogoro mongirore mondo ket maino e tich bang' keto kokgi e ogirimiti mar tich. Jodak bura ma Woodley e boma ma Nairobi kwano lal maduong' bang' utegi muki mondo chiw thuolo ne gero udi manyasani. Jopiny ma Mombasa golo pachgi e wi lokruok midwa tim ne chike mag osuru e pacho ka. Nyakwaramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok ma en 3-600 kotudore gi weche mabende wadhi keloni e weche manyien mag migago. Machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jaod bura mamolo Kimani Kuria kendo mabende en jakom mar komiti mochung' weche mag omenda e od bura mamalo olero ber mar chik mar omenda ne Jo-Kenya. Owacho ni ponono chik ni odhi opuodhi to biro kelo ber modhuro ne Jo-Kenya. Koloso kod jopiny e kinde nyasi mar kawo pach oganda Jo-Kenya e kaunti ma Isiolo, Kimani nowacho ni chik omenda ni geto mar kelo winjruok e wi osuru ming'ado e apisasgo madhi e rutaya kapok kindegi ochopo, kaluwore kod weche mag tuo ka mondo mi kik juogi omenda marom gi jogo madhi e rutaya ka hikgi osechopo 60. Kimani nomedo wacho ni osuru mar ndawa mano miboyo bende ibiro juogo marom kod mago ma ok bo, kamano mar kuong' mag wines and spirit bende ibiro juogo mamalo mohewo mago machal kaka bia. Katika nchi yetu ya Kenya ambazo ni international. Lakini wakija hapa wanakuja kushindana na kampuni zetu ndogo, lakini kampuni zetu ndogo ile rate ya tax wanalipa kama corporation tax ni 30%. Lakini wao wanakuja wanapata hela zetu hapa, wanakuja kushindana na kampuni zetu kidogo hapa, lakini hawalipi tax wapi? Hapa. So tunasema kama kampuni kubwa itakuja kuwekeza katika nchi yetu ya Kenya, inakuja kufanya biashara hapa, wakuwa tunaita ile significant economic presence, kufanya biashara kubwa hapa, basi pia wao waweze kulipa kodi kama wale wa Kenya wengine. Kuna wale ambao pia nchi zao tax yao ni kidogo. Kama ukienda mahali kama Islands, Mauritius, kodi yao ni 15%, lakini hapa kwa kampuni ni 30%. So tunasema kama uko registered kule ambapo tax yenu ni kidogo, kija hapa ndio uweze ndio si disadvantage wale wetu ambao wako hapa, basi hata ulipe kiwango pia kile ambao wa Kenya wanaweza kulipa pia. Jatend piny William Ruto ochuo wang'e nyasi mar ariyo mar jotend migepe kod jogoro mongirore mar keto kokgi ogirimiti mar tich e bwo telo mare. Koloso e kindeno, jatend piny nonyiso jotend migepe, jogoro mongirore kod apisa duto mag sirikal mare ni onge thuolo mar nindo e tich. Ruto nonyiso geno mare ni en kod kweth man kod lony gi chia mar kelo lokruok kendo tero piny Kenya mbele e weche mag dongruok. Ne apisas mag sirikal mibiro yudi ka wethweth e tijegi, Ruto nogolo siem ni gibiro neno makolwer. Yes, to retreat, Honorable Musalia Mudavadi to take his seat as acting. To strengthen coordination, I have also established an office to focus on between the Constitution creates assignments as we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation. I have no doubt in my mind, and there is no room for failure. We must succeed. We must build on the synergies that exist within government departments, work together towards creating the momentum that is going to make each and everyone succeed. I want us to understand that the failure of one sector of government
one department, one agency, one ministry affects the overall performance of government. It is my very humble view that in the context of a very vibrant democracy that Kenya is, going forward, we have to work harder, faster, more efficiently, if we have to keep pace with a very vibrant democracy that our country has become. Your Excellency, I'm happy to be part of this, and I promise you from where I sit to support you and to work with all the other colleagues as you lead us to deliver a better Kenya, a more inclusive Kenya, a Kenya that is sensitive to the needs of its people, and a government that is sensitive and responds to the needs and aspirations of the people of Kenya. Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandate, we exercise extreme humility. We also exercise integrity. And we also acknowledge that the focus must be on performance and delivery as you have assigned us in our various portfolios. Jodak e gwenge ma Woodley e boma ma Nairobi nigi lit kendo ywago lal maduong' tok ka nyomuko utegi otieno manyoro. Giywak ni kata obedo ni notis mar dar mar ndalo 90 ma nyomigi ne ochopo odiechieng' mogik kawuono, chenro ni nyok otim e yo makare mar nyotime ka osim sitima gino manyorocho arita. Kuom ute 43 manyochiwnegi notis madar 19 kende emanyosemuki. Watudore gi jafwambo marwa Efi Nyakidi mantiere alworano. Efi, inyalo nyisowa ni to wachal nade nyaka sani kaluwore gi chenro mar muko udi e alwora ma Woodley? Efi, inyalo miyowa ler ni to ang'o madhi nyime sani kaluwore gi chenro mar muko udi manotimore otieno? Nigi lit ahinya kendo nigi pek e chunygi kaluwore ni nyomuk utegi otieno manyoro, otieno ma piny oru godo odiechieng' ma kawuono endi. Jodak ma kaendi gi wacho ni chenro mar muko utegi eki nokotim e yo makare, kata obedo ni nomigi notis mar ndalo 90. Notis mar dar ma kamaendi ne rumo odiechieng' ma kawuono, kata obedo ni nyomuk utegi odiechieng' manyoro, otieno manyoro. Koro ka ja kamera nyalo tang'o ni nitiere ute ma bende jodak ma kaendi pod temo mana reso gigo maginyalo, kako machielo to rowere bende okaw thuolo ni mana mar mondo mi gikwany kata gichok gigo eko magiwacho ni nyalo miyo gi bende yuto matin. Kuom ute 43 ma ten sirkand kaunti ma Nairobi nomiyo notis mar dar, mana ute 19 ema wafwenyo odiechieng' ma kawuono ni nyosemuki. Kaluwore gi ten kaunti ma sirkand kaunti ma Nairobi, gin giwacho mana ni chenro mar muko ute ni endi en mar mondo miyo giyud thuolo mar gero ute manyasani ma bende biro konyo gi solo osuru ma bende giwacho ni biro konyo e chwalo dongruok mar kaunti ma Nairobi. Gavana ma kaunti ma Nairobi Mano Johnson Sakaja nyowacho ni gichano mar gero ute 1975 ma bende giwacho ni biro konyo chenro no endo mar solo osuru kod chwalo dongruok mar kaunti ma Nairobi. Okang'eyo ni bende in gi penjo moro amora, Milton. Mano mukutegi kamoro inyalo nyisowa ni to no mukutegi ka gintiere iye koso moko kuom gi nosedar? Nitiere e kinde mane chenro mar muko ute ne dhi mbele, jodak ma bende wasetemo ma wayudo wawuoyo godo wacho ni kaunti ma Nairobi, apisas ma kaunti ma Nairobi nyochopo kae kar gimoro saa 5 mar otieno, to kar gimoro saa 5 gi nus emano chak muke utegi. E kinde go eko nitie moko gi ma bende ne ose pango gigegi mar dar, nikech ne giikore ne chenro ma kamae kaluwore ni notis no endo ne rumo odiechieng' ma kawuono. Koro ne giikore ni
chenro ma kamaendi nyalo timore apoya. Koro kinde mane mae timore, moko kuom gi noseikore mar wuok, moko kuom gi ne pod ntiere udi, ntiere jodak ma wayudo ka pod gigen gi ne ntiere udi, koro miyo no muk ot ka pod gi ntiere iye kanyo. Kata kamano onge jal moro amora ma wafwenyo ni oseyudo hinyruok moro amora. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kuom ler ma kamano. Wageno mar yudo mathoth koa kuomi mondo mi waler ne jowinjowa e weche manyien mabiro. Mano Efi Nyakidi, achiel kachiel kowuok Woodley, Nairobi. Ka wadhi nyime en ni chenro mar kawo pach jopiny kotenore kod paro mar chik mar omenda dhi nyime e hall ma Tononoka e kar chung' od bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa. E chenro no ero jopiny omi thuolo mar penjo weche motenore kod paro mar chikno, kaeto kamati mar od bura motelne kod jakom Kimani Kuria duoko penjo makamago. Watudre gi jofwambo marwa Joja Oko mondo mi oketwa e ler. Joja Oko, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro no osechopo e okang' mane nyaka sani? Erokamano ahinya Milton, nawinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa, to mana kaka iwache no, chenro masani dhi nyime kaendi en mano mar kawo pach jopiny kotenore gi paro mar chik mar omenda motelo nwang'e ni notimore, lakini sani endi kendo koro chako timore thuolo mar ariyo, kuma jopiny koro gole pachgi bang' piny owacho timo amendments mag moko kuom paro mag chike makamago. Waneno ka ji mopogore opogore kawuono golo pachgi kae. Wawinjo ka moko kuom jogo modak kod ng'ol koni gin gima ne gikwayo en ni iyudo ni samoro mwandu kata gigo magitiyogo, gik machalo kaka ndigni, gik machalo crutches magiwuotho godo, iyudo ka samoro giyudo ka kony kowuok e pinje maoko, lakini ka gichopo e pacho ka tiyudo ka samoro iketo negi ushuru kata ng'aw negi ushuru maikoni gino mok ginyalo. Miyo giparo ni kaber to piny owacho onego bed ni twak e weche makamago. Wawinjo pach jopur bende ka koni farm inputs kata mwandu magitiyogo e puothe machalo kaka fertilizer, gige magitiyogo e puothe kaka gige pur, gikoni samoro iyudo ka ushuru moketnegi ni malo ahinya. Omiyo giparo ni kaber to magi gin gik monego bed ni iketo ng'ala manyime mar neno ni ere kaka japiny nyalo yudo fuong'ruok to chudho kaluwore gi ushuru ma piny owacho kawo kuom jogi. Antiere gi achiel kuom gi kae, awinja ne pachgi ni to chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane kotenore gi chenro ma kawuono dhi nyime ma jopiny gole pachgi motenore gi wach mar ushuru. Erokamano ahinya. An kuom nyinga iluonga ni Bernard Omolo, an ajakara chonyo Kauma, an chief ma Maweni ka Mombasa. Amor gi bura ma kawuono kaluwore gi kaka jo Public Service Commission obiro ohoji ji magiwinjo rai mag ji, gik ma ji dwaro, to gin bende ging'isowa gik mowinjo watim. To an gima mora kabisa kuom wach ma giwacho ni pension ok bi ng'adi. Mano mora kabisa ni pension ka ikioromo higa 60 iyudo pesa ni kaka en no. To secondly, gikelonwa proposal ni pesa ming'ado gi sirikal mikole osuru ni ok owinjo ng'adi ng'ama ok yud more than 24,000. Mano bende mora malich. Koro nitie gik moko mabecho e gima giloso ni. Koro wan wavumilia tu, ang'e ni ber ni ayang'ayo biro. Erokamano Oko. Ayude pa jadak machielo machiegni ahinya, nyisa ni to paro mar chik ma jopiny golo ni in mokwongo chenro ni ikawe nade, to ang'o miayego kata wach mane mi ichwalo kata migombo ni mondo ichwal? Kuom nyinga iluonga ni Steven Oduor, ajasia lakini adak Mombasa, area ma Tononoka kaendi. Koro kawuono wago Nyasaye erokamano kuom miyo mondo right mekwa obed right mekwa. One public participation tiwang'iyo kod ka en gimo mabiro pile. Nikech kata kwa wacho ni wabiro mondo waping to joma dhi present wakucho gidhi mana kale. Koro waneno ga nani en gimo ma as a usual thing. Koro en gima constitution owacho ni en our right. Ko watem ga luwe mondo bed mana our right, lakini finance bill ni kwang'iye en mana gik moko mane watemo reject die mancha agency andamana mabe na achiel kuom jogo mane nitie ndara. Koro gitiyo kod yo moro mondo gikel jopiny auchiel ma mondo jopiny one ni nyalo konyo jopiny, lakini mahinyo jopiny ka to mano ogitimo nade ogiketo kanyo. Lakini beni yudo thuolo mar chiwo pachi, to koponi ne ok iyudo, en ang'o mane diher wache to chutho kotenore kod wach mar finance bill miparo ni onego bed ni piny owacho time lokruok? An gima nyalo wacho kaka ja Kenya man piny en ni ineno oshuru gik mawuok oko ema mondo med oshuru malo mondo gikwa mwalose Kenya kaendi wanyalo yudo gi, wanyalo uso gi piyo piyo, yani wanyalo uso gi yo mayot. Nikech komedo oshuru ni gik mawuok oko, ng'eny jok bi donje Kenya, gik jo Kenya ma jo Kenya botimo nade bo nyiew to tiyo kod pile ka pile. Koro an mane gima nyalo wacho kaendi. To kendo gimo machielo mabe anyalo medo wacho ni nyochi neno ka church nyocho wuok oko mokwe ni ok gidwa siasa e kanisa.
to gino chala kod inyalo padi mo mane tajenzi woko kancha reject finance bill. Nyocha Ruto go nyocha wacho pesa balang ma ji gole kanisa. Ochako kod no wono ko bigolo. Nyocha ka piny osabedo gi kwe Ruto kuma achiel no ema nodhi to timo nade to ochako golo pesa. Ko an gima nyalo ngiso jo kanisa giwe wacho gimo gotieno to gokinyi gino gitimo. Ema kelo kata riche i kanisa. Nikech kawuono ka pastor ni kom to kama duong abe kinyalo mondo ayud to kama duong. To mto kama duong ne mana ka alongo jo siasa gi mondo gigol milionde magi kwalo njop pinyno. Mane pacha. Wayude pajadak machielo suda kae machiegni chakna gi nyingi to inyisa ni ito wach mane kata paro mane michwalo kawuono e romo makama. An agoero kamano ne romo mokel gi sirikal ni nikech ochiwo thuolo mar chiwo pachwa. Nyinga Antonio Odhiambo Mwandu, an jadak Malikoni, to amor gi paro mokel piny kae mondo wagol pachwa kuhusu financial bill. Kaluwore gi paro magolo mokwongo, agolo paro mar ni gige jok mawuotho mos migolo loka, igolo gi jok mangima, jok manigi chuny. To gigi osebedo ka ikelo gi ka gichopo Kenya ka, to tax bedo malo. Kore yudo ka gikwamo makata ng'ama no migi ka mondo chak pogo jicha bedo gi problem magi ka bede pot kacha makethre kabisa. Wakwayo mondo koro sirikal ogol tax ne gimora mora mabedo imported kuhusu jomongol kata joma wuotho mos mondo at least gin be giyud nafu mar yudo gige gi maginyalo wuotho go maginyalo ringo go mondo kelgi nono Kenya ka. Mano kende enafu maponono ni wanyalo yudo. Mara ariyo watemo wuoye korka pesa ma sirikal, budget ma sirikal golo kuom idara mar joma wuotho mos. Wakwayo mondo idara no omedne pesa nikech idara no nigi jok ma ok ndik tich. Idara no onego mi pesa moromo mondo wan bende kaka jok mategemea ohala mondo wan bende wayud gimoro mwanyalo keto godo ohala mondo wabed gi competitive in business like some other peoples. Koro mano bende kwayo mwachwalo mbele kanyo. To mogik tago manaero kamano ni chairman odwoko ni gibro golo tax mano to dwoko kuom gik migolo loka mikelo ne jok mawuotho mos. Koro wakwayo mana mogik wakwayo mana niya ka jo piny golo tax iga nafas machielo ka jogi nyalo yudo nafas ni giluongo wa kamoro achiel. Wayud nafas mar magipenjo wagodo ni to goluru maoni ni sirikal osetima ng'o nyaka nugol maoni mar financial bill. Mondo wawacha nena gik ma sirikal oseloso nikech mano to ema paro ni en tiji tax wawuoye kawuono. Koro wadwaro achievement. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi mago mana moko kuom jogo mano yuoro e chenro mane dhi nyime kawuono ni mar kawo pach jopiny kata jopiny golo pachgi kotenore kod paro mar chik mar omenda gi wuoyo weche mopogore mathoth. Kata kamano wabro mana medo lero ne janeno mar Ramogi TV wechegi thuon wechegi kaka ne obedo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa e weche wa manyien mabiro. To ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano inya George Aoko kowuok Mombasa e seche ma bende jopiny golo pachgi e wi lokruok midwa timne chik mar omenda. Ka wadhi nyime en ni apisa mag obila nonego achich maduong' mosebedo kanyayo weche mag kuo e alwora ma Njiru sub-county e kaunti ma Nairobi. Ian Omondi Achoki mong'ere mar Oledhi kaka Iano nochiel kod magina e rakruok mane obedo e kinde kod obila. Achoki itudo kod kuo mar apiko e alwora mar KCC mantiere ward ma Molem. Obila bende noyango tho mar achichni e kinde rakruok no kendo yudo $1 apiko kod simbe mosebedo kotiyo godo e kuo. Jopiny bende okwa mondo were kod weche mag kuo kendo titije manyalo konyogi yudo yuto margi mapile. Kijana mmoja anaitwa Murodhi akakuja akanielezea kuna kijana ananitafuta mwenye alikuwa ananitafuta na bunduki na akaniambia nikae lada na yeye. Mimi kwenda kutoa simu ndio nipigia maaskari wakuje kuangalia na huku chini. Jamaa akakuja akakuja hapa mbele akanitolea bunduki na akanifiatulia moja, nikainama, hiyo ikapita. Kwenda kukaa kwingine ndio mimi nilitoroka nikateremka na huku chini. Huyu jamaa ni rafiki yangu, tulikuwa tunatafutwa na yeye. Juu huyo jamaa alikuja akatafutwa akapigwa na watu kutoka ni kitu last year but one.
akatafutwa na watu wakiiba pikipiki pale, akapatikana. Venye alipigwa na mob ndio ameishi kututafuta. Alikuwa anasema anataka watu 3, but leo ndio tumeitiwa tukaangalia kama ni yeye ni polisi, na tukaenda tukakuta huyu jamaa akasema ni yeye. Kazi yake ilikuwa ya wizi wa pikipiki. Kwa hiyo ile tumepoteza pikipiki aina mingi, hata ni venye watu hawako hapa. Erokamano inyenya kwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV waka uyueyo mokwongo e chenro mar migago to kapo kwa dhi yueyo Pascal Olajo kod Pauline Pascal giwinjo weche manyien kowuok e Ramogi TV kata bed ni wacho ni dende lit jaka Black lamnauru Nyasaye Ramogi nyale kaeto Tomo Goyasure bende wacho na kanyo ni entiere Nyakach Kajimbo. Gineno kaka wachiwo weche manyien matimore tung Kenya duto. Ramogi ler sana Musna Maxwell Wongesa ma Elijah Koyar kaeto Barion Byron kanitiere Homa Bay Kochia wacho ni Ramogi ler kabisa. Father Jakarateng aneni makare sana Nyalenda ka Katuoro ma Otis Tinga Oganyo kaeto bende Ramogi TV aneno maler kabisa ma Youth Leader Brian Omolo kani mar Jesus Evangelical Church Nyaera. Mogi kanyo angi acho na Pindi Ng'ong'o mar Pith Nyadundo Village wacho ni wamor kakuchambua na weche kendo dhi maber. Nyako Ramogi kik dhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes, unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Wabed gimoro achiel mondo wawinjre maber. Donge wayana wacha diye. Koro gisani adwa ni ranga ser kaka isebedo kirange modongo anabiro timo mana kenda. Donge mano ber. Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama up na hiyo kitu ni ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount.
Machiegni kendo, yiero mag ODM mabiro timore e kor gwenge ochan tarik 27 ma dweni higani, ka josiasa osechako timo kampen magi motelo ne yierono. E kaunti ma Kilifi, kwayo kor ichwalo ne rowere mondo mi oriwre kod duond bura mar ODM kaka yor neno ni yiero mabiro timore e kaunti no